Jodak maimbo ma Kenya ikwayo mondo manyore mamoko mar bero ngimagi kar siko ka girito yudo kony kowuok kuom jochiw kony kod sirikal. Koloso kod ute mag fwambo tok romo mar riwruok mar kanisa NCCK bade maimbo ma Kenya e boma ma Bungoma, jalup gavana ma Bungoma Jennifer Mbatiany owacho ni gwenge mag imbo mar Kenya dong' chien weche mag dongruok nikech tim marach mar kwecho ka jodak nong'ado kata kobedo ni tend kauntino nigi chenro mar jodak mar keto jodak bedo e ngima makare. Kanoloso e lo kanise, jadolo mar kanisa mar Anglikana Bungoma George Mechimo nokwayo jood bura mondo non matut paro mar chik omenda mibiro dhi pedhe nyim od bura mondo mi ging'ad bura yo makare. Yale mambo ambaye county government ya Bungoma imefanya kufikia sasa, tumeongea kwa urefu mambo ya agriculture, maana hiyo tunaona ya kwamba ndio cha msingi sana katika eneo letu. Tumesema kwamba tunataka tuendelee kuhimiza watu wetu waweze kufanya agriculture kwa njia ya kibiashara. Sisi tunaomba ya kwamba jambo lolote linalotekelezwa na serikali ni lazima kuwe na mawasiliano na wale wahusika, hasa wananchi, kupitia kwa wale viongozi ambao wamechaguliwa. Na hata saa zingine ni vizuri kuweza kuleta jambo kama hili katika kongomano kama hili la Kristo, ili tuweze kuliongelea, ndipo tuweze kuweka mikakati zingine.